The Ethics and Anti-Corruption Commission ochako chenro mar duoko lowo maromo eka 7.6 kuom heka 16 manengone romo $790 mar duol mochung'ne ute mag twech Kenya Prison Service, lowo mayudore Milimani e boma ma Kisumu. Ma en bang' fwenyore ni nitiere achudhe moko mane oyako lobno kokalo e dhobok mag lowo mabandia to kod tiyo marach kod apisi magi. Millicent Adhiambo nigi lero ewi wachni. Upon the leadership of this nation. Etwagi kod ute fwambo kawuono, EACC oyango ni omako bura e doho mar temo duoko lono maromo eka 7.6 kuom eka 16 duto mane oyaki ne duol mochung'ne ute twech. Gilero ni lono mayudore e kar dak ma Milimani e boma ma Kisumu. Nonro yango ni higa 1989 obok mage ne orochi kendo ne ong'inje e kidienje 92 moloke kowuok e lowo mar sirikal nyaka e lowo mar ji giwegi makoro tinde ong'ere ni Winam kata kar dak ma Grace Ogot. Jatend EACC Abdi Ahmed kane medo loso oyango ni kuom lowo ma oseyakino kama pok otime dongruok nengone romo $790 kaka ma osetime dongruok moting'o ute ma ji odake nengone romo $4.3. EACC koro tielo ni omako buche 9 e doho ka gidwaro mondo ruchoko obok kata title deeds mag lopego mane orochi mondo gikone duok lobno e lwet duol mochung'ne ute twech. Value of the land, excluding the development, is valued at about 790 million. But when you include the developed part, the value comes to about 4.3 billion Kenya shillings. All the cases where we find there is illegality or irregular acquisition of property, other than the civil litigation where we revert back the property to the public for the intended use, we will also go after the public land, the land officials who, facilitated the illegality that actually arose in the process of allocating that particular land. Ewi mano, EACC lero ni lono ne oyake gi mane en jalup jatend migawo mar chenro maiye kod kit oganda e yor mibadhi. Kata kamano ne orem yango jago ma mibadhi makama mako kaluwore ni burano pod nie doho. EACC osingo ni joma oyako mwandu mag jopiny nyaka kawnegi ondamo mager kaluwore kod pen chike mapacho ka. Sometime in 1989, there is an assistant minister who was in charge of Home Affairs and Heritage, who acquired this particular parcel of land, and who eventually also subdivided the property into some smaller plots and sold to some individuals. Of course, that is an illegal process. Duol mochung'ne ute twech mapacho kae korka korgi wacho ni duoko lono e lwetgi biro bedo ndamo manyime mar kedo gi mibadhi pacho ka e sama tend kaunti ma Kisumu bende osingo geng'o yore duto mag tiyo gi lope jopiny mane oyake kod achudhe. This parcel of land was meant for construction of regional prisons headquarters and development and construction of staff houses. As you can evidently see, the land has diminished. This is not what was here initially, but since now the EACC is pursuing this with our support, we believe that the appropriate directions by the courts will be granted. Chenro mar duoko loni e lwet tend ute twech biro tok yande ne duolno Kenya Prison Service makobura higa 2022 madwaro mondo tim nonro matut e wi chenro mar ne yako kendo ng'injo lobno e tok chik ma oloke obedo lowo mar ji giwegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kar dak ma Winam kata Grace Ogot, Milimani, kaunti ma Kisumu.